sama piny owacho ng'iyo mar gero udi manengo gi yot. Wadhi sigana wa bende achiel kuom sigana go ma wamiyo pek odiochieng' ma kawuono en ni anyuola manyo wito joheragi ng'anyo mag Saba Saba seyo obila ka gidwaro ratiro ne wedegi mosenindo. Ji ariyo nowito ngimagi Kisumu ka rawera moro ma bende nyotho Migori bang' obila chielogi kod magina. E kindeno jokedo ne ratich oganda bende seyo obila kuom tiyo kod teko mang'eny e keyo jong'anyo. Kaka Chris Owino lero, jokedogo bende kirnegi iro malungo wach wang'a e kinde mane gidhi e tesend obila ma Central Nairobi odiochieng' ma kawuono. Kuom thuolo machielo, bad migawo mar obila oyudore kama tek kuom tiyo marach gi teko margi e kedo kod jong'anyo mag Saba Saba odiochieng' manyoro. E kar kano ringre ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu, kuyo kod lit okwayo anyuola moro mar rawera ma jahigni 25 mawachore ni obila ne ochielo kod magina e kar dak ma Kondele. Kaluwore kod anyuola mare, rawerano manyinge Derek nyorik dok pacho bang' wuok e tich e kinde manyoromo kod tho mare e flyover ma Kondele. Derek nowuokre dhi tich oduogo. Kochopo saa 9 to luoka gosiepne ni Derek osenegi gi bonde. Kana dhi kumonege nayudo konindo kanyo obleed. Anyuono Derek kwayo piny owacho mondo konygi e kowo ringre mare pacho e kinde ma jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu osingo mar chwalo ng'ur margi ne duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila IPOA e wi nek makamano. Akwayo mondo gikonya mondo nyathina ni agol kae ndi mondo atera dhi aik dalana. Adong kae ndi gi nyako matin gi nyathi matin, nyathi achiel kende mathis ni. Dweche 7 Nyasaye konya uru jowadwa, konya uru. En gima lich ka koro mama ne nyathini manyo pidhe odong kende makata ng'ama nyalo konye onge nikech polisi onego ng'atwa. Wadwaro hakiwa. MCA ma Southwest Kisumu Ward Jennifer Obonyo oseyo obila kuom tiyo marach gi magina e rakore kod joma timo ng'anyo. Akwedo polis kendo akwede okang' mamalo ni nyaka wayud hakiwa. Adhi ndiko petition ne IPOA mondo wayud hakiwa. E kaunti ma Migori, anyuola moro bende ywago tho mar wuodgi ma jahigni 17 mane olalo ngimane e od thieth maduong' ma Migori bang' obila chiele kod magina e kinde ng'anyo mag Saba Saba. Tina mamuol, onge wach gi ng'ato. En kimanyo wach e dhoge kobro duoki. Nyathina nonego donje college dwe mar 9. Nasetimo preparation mondo donje dwe mar 9. Odhi somo ICT. Koro onge wach. Odhi gi kwe. Awuoro sirkal mar Kenya. Nasechako preparation, ok natieko. An chiliel man gi lwete nono. Tiyo mana tij mjengo e kang'e kaka konyora gi nyithindo. Kwayo sirkal gi jopiny gi jo-ODM ni mondo kony. Makoro chwalo kwan jogo manyowito ngimagi e gwenge makaluo odiochieng' manyoro nyaka ji 3 e kinde ma ji mathoth to dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod tulo mag ng'anyo. E kaunti ma Nairobi, ogaye machon mar doho Dr. Willy Mutunga kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ne obago ng'anyo nyaka tesend obila ma Central ka giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kedo kod jong'anyo mag Saba Saba. Jokedogo bende ne dwaro mondo obila owe thuolo ji 75 duto mane obila omako e kinde ng'anyo mag Saba Saba. From our side, we are extremely disappointed by this action of police, which is coming 60 years after independence, which is coming 30 years after multipartyism, which is coming 13 years after the adoption of the new constitution. We are going to seek also legal action against the police who are also responsible for this. Kata kamano, obila owuok tung' mosuo kod kweth mar Mutunga kendo diro kuomgi iro malungo wang'. Riwruogego oyango ni ratiro mar ng'anyo nie katiba ka gisingo mar dhi e doho mar donjo ne obila mane oketho ratiro mag jopiny kendo buogo mar dhi nyime kod bago ng'anyo. And mandamano is the only way to go because there is no any other space right now for dealing with matters of public interest.
And the main agenda for yesterday was to push for removal of the finance bill, which we are completely opposed to, and also protesting against the high cost of living. So this is not going to be the end of it. We are going to be having more political and public action. On his side, in the message that is coming from the human rights community and the people of Kenya, to William Ruto and to Kindiki Kithure, is that if they do not listen to the very clear demands that are coming from the people of Kenya, then they will have themselves to blame. Tunga kod Lange ojiwo ni chike ma pacho kae ok oweyo fuok ni obila mar rocho ratiro mag oganda. Chris Owino, Ramogi TV,